Jatend jotich sirikal Felix Kosgei ojiwo ganda jo Kenya mondo nywak lwedo twak mar lalruok ewi dongruok piny Kenya tok higa mar 2030 manyocha oyangi kod jatend piny William Ruto koloso e kinde nyasi mar rwako pacho komishona mar duol mar weche lope pacho ka Susan Oyatsi. Kosgei okwayo jomatindo mondo obed e ong'ala manyime e twagno mageto kelo ber ne jo Kenya duto ka opako dongruok ma sirikal osechwalo ne oganda jo Kenya. Kosgei bende ojiwo jomatindo mondo owuog oko mar laro kombe mag siasa. Wechego ne osir kod jagoro migawo mar chano dongruok ochumi Boniface Makoha ka okoni Rowere nyaka ikre mar loko kinde makiny mar Kenya. On that note, that with the launching of the national conversation to discuss Kenya beyond 2030 and perhaps to 2060 or 2063, we want to urge all citizens to participate. All of us, all the tribes, all the regions, all the age groups, women, men, children, all of them, to participate and submit their proposals on how to make this country better. Yeah,